Gima nyalo kwayo jopiny asekwayo bende. Awacho niya. Mokwongo wawere kod wach mar kwalo gik sirkal, pes sirkal, jogo matiyo sirkal. Nomiu tich ni mondo ukony jopiny, ok nomiu tich ni mondo ubed jomewo. Kidwa mewo, dhi loko ohala, dhi dwar tich e kampuni moro mondo mi pesa mang'eny. To kibiro tiye sirkal, tin jopiny, kony jopiny, kik kwal pes jopiny. Mar ariyo, wan jogo ma citizen mag pinywa ka. Kik wapak jogo ma jokuoye. Ni wawacho ni ng'ane dhi maber, ng'ane Nyasaye ogwedho, to wang'e maber ni jali kwalo pes sirkal. Waluong jakuo kaka jakuo. Kik wapak jokuoye ma kelonwa gik moko mosekwal to gichungore kode e gweng'. Okay. Erokamano ahinya David. Mano Bishop David Oginde en jakom mar EACC mano duol mochung'ne mibadhi